Koro yangore ni ji abiriyo mawuok e piny mar Amerika maende konyo tich mar kedo kod tuo Ebola e piny mar Democratic Republic of Congo ni e pacho ka. Kalure kod kambi mar Samaritan's Pass ma en kambi e piny Amerika makonyo chiwo kony ne mapoya ne tuoche kaka Ebola, jotijegi abiriyo nodonje pacho ka tarik 10 dwe ni kendo dhi e kar jolweny no tarik 13 mondo pim chal margi kama gibiro bede kuom ndalo 21 kapok oyienegi dok thurgi Amerika. Ma timore e tokchi kalure ni doho nochungo sirikal ma pacho ka kuom dhi nyime gi rwako ji e pacho ka. Kata mana dwe achiel pok orumo nyaka ne jatend migawo mar thieth Aden Duale kwang'uono e nyim doho kendo lero ni chenro mag gero kar tengo jotuo Amerika e kambi jolweny ma Laikipia ochungi kaka chik dwaro. Mano koro dong' wacha tok yangore ni kambino dhi nyime kod tich kendo nitiere jopiny Amerika 7 mosedonjo kanyo kowuok e piny DR Congo ma tuo Ebola medo landore. Kalure kod kambi mar piny Amerika mong'ere kaka Samaritan's Pass mani kod jotich e piny Congo machiwo kony mapoya ne jotuo, jotijego yande okele pacho ka tarik 10 dwe ni kendo tergi kambi lweny ma Laikipia mondo pim chal margi kapok gidok thurgi Amerika. E ote Ramogi TV, jatatiji mar kambino Franklin Graham kata kamano lero ni ji abiriyo onge kod ranyisi mar tuo Ebola ka ibiro med rango chal ngimagi kuom thuolo mar ndalo 21. Graham kata kamano okolero ng'ama kawo ting' mar rito jogo komedo ni Amerika pok ochiwo omenda mane gisingo ne chenro makamano mak mana chiemo ma jogo chamo ema wuok e piny Amerika. Ma nyiso ni sirikal ma pacho ka medo buono chike migolo kod doho ka duol mar okinde koro singo mar kawo okang' mar chik ne joma koso luwo chike makamago. The Law Society of Kenya of course will stand very firm for the rule of law and everyone must obey and respect court orders on this kind of matters, and we will pursue contempt of court if we find that court orders have been ignored and violated by any person in government in regard to the quarantine facility in Laikipia. Sirikal Amerika noyango winjruok manobede e kindgi kod piny Kenya matengo jo Amerika mowuok e piny DR Congo kod Uganda e kambi jolweny ma Laikipia mantiere Nanyuki. En gima noseayo koko e pacho ka kama moko kuom oganda nobago ng'anyo matamre wach makamano. Burano noduogo chope doho manochungo chenro makamano. Nyaka sani migawo mar thieth otamore chiwo duoko moro amora e wi wachni. Kawadhi nyime ni Vincent Osiemo